Erokamano nyaka Ramogi jwang' kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime thoth gwenge ma pacho ka pod biro bet kod koyo mang'ich nyaka dwe mar 9 kaluwore kod duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa nitiere okenge ma jopiny nyalo kawo mondo koyo machamogi kik mednegi pek mar ngima mabiro gi kaka gimanyo liet e kindegi. Duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi wacho ni koyo mawang'ni dhi nyaka dwe mar 9. Pogruok kod liet mar siasa ma osebet ka medore to igeno ni biro kwe bang' yiero mabiro juma manyien. Koyo machucho ok ni kod ranyisi mar rume gwenge ma Nairobi, holo mar okak kod mago mane masawa mar Kenya, kuonde ma koro jodak nyaka ikre makare. Climatically, we expect the cold season in Kenya to be between June to August. So we are talking about June, July, August, and usually you'll have July as the coldest month. But even as you come into August, temperatures are still expected to be low because that is still within the season. Jodak ma Nairobi emosebet kod koyo mang'ich moloyo gwenge moko, kama osechunogi mondo ginyiew lewni manyien manyalo geng'o koyo kod yore mamoko ma imanyo godo liet kaka tiyo kod gik manyalo moro udi. We've had temperatures dropping in Nairobi to as low as 16, and that is daytime temperatures. So that is quite low generally for us because we're used to 20s. So people will of course feel that it is cold. People should keep warm. Those times when colds become common. Jolony wacho ni mondo koyo ne kik donjre gi yuto mag oganda, onego giket ikruok e nyiewo gik makungo teko stima mondo kik koyo medgi pek mar ngima e yo mar ochumi. Watiyo gi heaters ma kelo liet either e ot kata e office. To heaters gi endi tiyo gi teko mar stima. Koro seche ma gitiyo gi teko mar stima to wa control kaka watiyo kodgi. Nimar teko mar stima cha ichulo. To technology ose advance, nitiere ma biro golo ni liet mang'eny to tiyo gi teko stima matin. Gin iluongo ni efficiency, more efficient. Koro seche midhi nyiewe cha to ng'ini utiyo gi teko mar stima moro manade, ikinyiewa nyane adwaro heater. Ne jo ohala ma uso gigo ma iloyo godo koyo, ohala ber, kendo gilamo mana ni mondo koyo med chucho oganda, mondo fuke gi omed bet mamor ka oganda nyiew lewni kod ongede mapek mag geng'o koyo. Biashara iko poa. For now, hatuwezi complain ile sana eti vitu ni mbaya ndio, lakini baridi pia imetusaidia si kama wana biashara kiasi. Maybe at least inatufavor, unaona? Unaweza at least unaweza uza nguo moja ama mbili. Huwezi kosa kitu yako. Gwenge mag imbo mar Kenya makoth osebet kagoyo, bende nyiso mondo bed motang' kod oula manyalo yweyogi kata oche mapong' e kinde makoth chwe mang'eny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.